Esigana machelo nyikona mgajwang jodak magweng ma angorome kar chungod bura ma Teso South e county Mabusia ogolo ywak kalore kod kunyo mar Mula maitayo gi jo China magiwacho ni osebedo ka hinyo ngimagi kendo miyo udi magidakie koro mukore. Kunyono matimore e tong' mar Kenya kod Uganda e gwenge mong'ere kaka Amoni wachore ni osechako dino wang'aure kendo jodak yudo tuoche kalore kod buru mawuok kinde ka kinde kar kunyo Mulano e kinde ma kunyo dhi mbele. Jafwambo marwa Eric Ounda miwaler. En dweche adek bang' jatend arita Kithure Kindiki limo kar kunyo Mula mabumutiru Butula. Kunyo pod omako mach kendo loche madongo pod nenore ka miruti mag kunyo bende pod winjore. Jodak maka ywak ni ok ginyal nindo e yor kwe kendo jonyuol mantie kod nyithindo matindo winjo matek. Sisi ni wachungaji wa ng'ombe, tunavuga ng'ombe, lakini sasa hata ng'ombe kikunywa ile maji ambao tayari iko mto ambayo inagawanya Uganda na Kenya, tayari inaleta shida affection. Hii wa Chinese wanatuumiza sana. Hata saa hii tumepata vumbi yao na wametupea ugonjwa wa kifua. Kukoa saa yote. Kilala usiku nyumba inatetemeka, unastuka naenda kuzama chini ama hapana. Giwacho ni utegi maoger kod lo koro mukore kendo kinde mag koth gikalo e matek. Watu wa maoko hapa Busia unaangalia wapi? Jemo, utusaidie huku chini tunaumia. Kweli hatulali usingizi. Kiona nyumba yangu hii imeboma, ona ndio imeanza kiraki. Tujue wanalipwa vitu gani huko chini. Gin giluoro ni pi mar kisima ma osebedo ka konyogi biro duono kaluore kod kunyo madhi mbele kendo gikwayo jotelo mondo odonjre wachno mondo ochung kunyo mar Mula e gweng'no. Hata maji yetu itakauka. Kwa maana hao wanachimba futi mrefu maji itakwisha. Sisi hapa kuna mwenye ametuchimbia kwa hata maji kisima. Kisima sasa hakuna maji hapa chini. Tutakunywa nini? Hatuwezi ishi kama watu wa juu huko. Serikali mnatuona kweli? Ama mujui kama sisi pia ni wa Kenya? Ywak mar jodak gi biro banka jaod bura ma Teso South Mary Emase bende ne osegolo ywak ni pi ma jokunyo lilono ema jodak tiyo godo kendo okwayo jotelo mondo onyuak e kwedo timno. Mifugo zinakunywa maji pale na nadhani hivi karibuni hata hiyo mto itafunikwa na hiyo udongo. Emase dwaro ni jatend migawo ma ochung' ne kunyo mag mwandu mawuok e bolo Salim Mvuria kod nyawadgi ma ochung' ne arita Kithure Kindiki mondo ochak nonro kendo oket chike matayo chenro mag kunyo e pachoka. CS mining atuambie anatumia binu gani kusafeguard ama kuprotect boundary na rasilimali ya Kenya. Jatend migawo mar thieth e county Mabusia Arthur Odera to wacho ni twak mar rito alwora kod kedo kod tuoche dhi mbele e kind Kenya kod Uganda. There are some discussions going on with the Ugandan side to ensure that first of all there is no crossing the border, and number two, environmental restoration is done and done quickly so that people don't have problems of environmental health. Eric Ounda, Ramogi TV.